Wan kanyo gi Belinda Adhiambo maloko weche gi nyinga Lydia Okeyo. Machiegni. Kweth moro ma ok ong'e nomonjo puoth familia mar mane en jatend piny Kenya mokwongo Mzee Jomo Kenyatta odiochieng' ma kawuono. Seche nogo nyakoro Mgajwang' kambi mar gas cylinder mar jatend kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga bende nomonj gi kweth moro mar rawere seche mane ng'anyo dhi mbele e pachoka e kuonde buora ma pachoka. E apaya ma Eastern Bypass, Ruiru, e kaunti ma Kiambu. Kweth moro nomonjo puoth familia ma jatend piny Kenya mokwongo Mzee Jomo Kenyatta kendo okwalo diek kod rombe ma kwan gi ok ong'e. Joriemb apiko moko nochopo mapiyo piyo kendo oting'o rombe achiel kachiel ka moko kuom jomonjgo bende ne one koting'o rombego e gokgi ka giywayo moko, ng'ato ka ng'ato kar nyalo mare. Moko kuom jowuoth mane kalo nochungo nyamburko maggi ka ging'iyo rombego mane iuse nengo moyweyo ka rombo achiel ne dhi gi siling maromo 1000 kende. Bang' monjo puodhono, kwethno nochako tong'o yiende manie puodhono ka gitiyo gi msumeno ka gima dine mi gitim monj ma kamano pok ong'e kata obedo ni apisas mag arita pok owuoyo e wachno. Monj machielo bende notim gi rawere moko e kambi mar degi mag gas kata gas cylinder mar ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga. Dirise mag kambino noto gi kite ka nengo mwandu mane okethore pok ong'e nyaka sani. Ma biro mana ndalo machuok bang' jatend kweth mathoth e od bura ma pacho ka Kimani Ichung'wa lando ayanga ni gibiro monjo mwandu jotelo masiro ng'anyo mag ketho mwandu e pacho ka mondo mi pog ne oganda mwandu jotelogo. Tuko na maswali mingi ya zile mashamba kubwa kubwa mumejishikia, tukianzia na hapo Thika Road Nairobi, hapo Ruiru, kabla hatujaenda Taita Taveta, kabla hatujaenda Nakuru. Mali ya Mkenya ikivamiwa, hata hizo mashamba zenyu tutazivamia, na wenye hawana mashamba wapate mashamba Kenya hii. Musifikiri ati wananchi wa kawaida ndio watapoteza mali. Even you, you will pay a price if you continue to instigate violence and bloodshed in this country. And that is my message to none other than Uhuru Kenyatta, the sponsor, sole sponsor, singular financier of Azimio and the machinery that is Raila Odinga. Wenge koro chomo piny owacho ka bende ibiro kaw hatua mar chik ne jogo momonjo puoth jatend piny machonno to kod kambi mar ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga koso ooyo. Kamachielo nyakora Mgajwang' wabiro